Nyakora Mogejuang, wantiere karka okinyi makawuono gigo mosebedo kanyo ka watimo achiel kachiel. Watemo mondo mi wayuda ne welo duto chop ka mondo mi wachak twak mano ka wantiere karkae. Kungo cham mano to keyo. Gin gik mage mosebedo kachaka timore. Antiere kae kod wende kaunti ma Kisumu, kod wende studio ma Nairobi karkae mondo mi wabeda ne kod twak Nyakora Mogejuang. E kinde ma wantiere sani, kinyalo mana rango nitiere cham mosechak ka mano ka gintiere kacha e kor gwenge mopogore opogore. Nwa winjo kanyo sigana molosno kod Edwin Okoth ma bende ne wacho kar kanyo gigo mopogore opogore ma sani timore e kor gwenge, mago motenore kod wechego mago mag keyo. Winjo kanyo ni nitie loche mosebiro e kor gwenge, kendo ka gichopo e kor gwenge gitimo ang'o? Gibiro kacha mar kawo bando, kawo cham moseka kendo itero gi kuonde ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadabedo kae ka wapenji ere kaka inyalo kung cham gi mondo mi kinde ma koro bende weche bedo matek, oganda nyalo bedo kanyo gi thuolo mar timo ang'o? Mar yudo chiemo go kaka dwarore. Wantiere kodi kachiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka Sango. E studio ma Kisumu wantiere kanyo kod Wuod Luo ma bende okinyi ma kawuono wadabedo kae gi thuolo mondo mi watwagane kode achiel kachiel. Mano Roy Otieno Dawa ma bende en jalony e weche mag pur. Buore Nairobi kae antiere kod wendo mano Dr. Kasim Owino. Wadatwak kodgi mondo mi gikonwa inyalo kung cham e yo machalo nade. Mano ka wantiere kanyo studio ma Kisumu mondo ayudane wendo achiel kachiel ka wanyalo yude sani mondo mi arwak e twak mondi mano Roy Otieno Odawa. Roy, oyawre ka in e kaunti ma Kisumu. Kisumu chiew nade? Machiegni chenro. Chal ka gima ok wanyal yudo Roy e yo makare, kata kamano wamedo mana tudre kode mondo mi ang' wayudane thuolo mar dhi nyime. Buore Nairobi ka kune wan ka kod Dr. Kasim Owino. Dr. Kasim Owino bende ang' donje studio kae e thuolo ma chuok ka ose bedo kod ikruok makare kaeto bang'e ang' wadhi adhiya nyime kod twak. Tang'eni Nyakora Mogejuang kama intiere kar kanyo nitiere gigo manyalo bedo kanyo ka warango gi achiel kachiel. Kungo cham ndalo keyo Nyakora Mogejuang wanya bedo kanyo ka watimo gi e yo machalo nade. Nyakora Mogejuang e kinde montiere sani wawinjo kanyo duol mag jotelo mopogore opogore ka wacho nitiere oganda mosebedo kanyo ka jaro joluo ni giting'o mana sufria e wigi ni gin bende ginyalo yudo thuolo mar timo ang'o? Bende ginyalo yudo thuolo mar loso yudo cham kaluwore kod mbolea. Nyakora Mogejuang mane sirkal ma wantiere skani, mano sirkal mano mar Kenya Kwanza, gigo magisebedo kacha ka giwacho kanyo ni mbolea osegol kendo chwale gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Migori, Kisii kod Nyamira. Wacho ni kaunti ma Siaya nyalo bedo nodok piny kata ka ichwalo gi kuonde machalo kamago. Giwacho ni oyo wan bende wanyalo yudo chiemo kendo wanyalo yudo gi. In gi paro machalo nade ka iwinjo ka jotelo koro wacho gigo magiwacho ni ero ni nyaka sani ere kaka inyalo neni oganda oyudo cham e yo makare kendo oganda bende oyudo gi. Roy Otieno Dawa Moscow mago motimore kanyo wechego mag tudruok achiel kachiel ka en studio ma Kisumu. Oyawre machiegni chenro kinyi ma kawuono. Kisumu tiyo yo machalo nade? Erokamano. Nyinga iluonga ni Roy Odawa, jalony e weche mag pur. Kisumu wadhi maber kendo kawuono wachiew ka waneno dalili mar koth nyalo chwe kawuono kendo amor ka wan ka. Erokamano. Kar kanyo odiochieng' ma koro ang'e ang' wachako kodi ka wendo machielo e studio ma Nairobi ka pok oduogo kata pok odonjo e chenro. Kata kamano wawinjo ane sigana ni manoloswa kanyo kod Edwin Okoth. Sigana no tenore kod wechego mag keyo kachiel kod ka kungo cham e kinde ma koro oganda bende ijiwo mondo mi kik us chambgi ni mar mbele nyalo bedo matek. Wawinjo ane sigana ni. Kinde mag keyo osechakore. Oganda golo oduma e puothe bang' thuolo malach ma nengo cham no osemedore nyaka moingo Sh200 e kilo 2 kata gorogoro achiel. Nengo oduma osechako lwar sani, kata bed ni moko kuom jopur wacho ni ok yudo cham moromo. Bando nyocha 200 but gisani kuonde moko wayude at 150. To 150 no odhi ringo ka ng'eny en gimoro a month kata dwe achiel tido ka
bando beche ochako timo nade, ochako shoot mana kaka ne en 200 kendo cha. Manyiso ni wan jopiny pod wadhi mana hinyore. Kachako puodho nendo ka pure ga en eka chelo jamiya ga oduma gunde 6 motuo. To wani kana tiyo gi mbolea no nayudo gunde 4. Manyiso ni ayudo andlal gunde 2 to naneno ni mbolea no ende mabet noko chwaka ahinya kaka ma jatiyo godo ga jakonyaga. Gima kelo wich bar en kaka cham matin ma jopur yudo ibiro tigo nyaka ndalo keyo machielo. Ni mar uso mar oduma e nengo mapiny osebet ka weyo oganda makaluwe ngaji ma kinde ka kinde. Loche kod punde maweru osechako donje gwenge. Kendo ka nyocha ji puro, nyocha nyiero jowa ni jowa gin joma ok ti matek, gin joma ting'o mana sufuria e wiyegi. Oduma gorogoro koro sani iuso $50, iuso $80. Nyocha eka oduma gorogoro nyocha iuso $250. Omiyo akwayo thuolo ni mondo akwa jothurwa ni kata piny tek machal nade kik iyie mondo ius chambi ibei mapiny. Tugo manono moko nitiere kuom jodhowa mamoko ka giwacho ni wan wang'e mana ting'o sufuria to gigi mo wapuro. Giwacho ni gin gidich gikeyo kendo gidich gipur. To e sama wueka gigolo loche te gidonje dala mar Homa Bay County giyako chambwa gorogoro madongo gichodho gi $80 $70 kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Moko kuom chiemo kaka oganda kod alode bende oseyudore bang' koth manochwe chakore dwe mar 4. Thuolo ma jopiny nyalo tiyogo mondo gicham chiemo mamoko ka gikano odumbgi. Jotelo bende koro wacho ni ji otwe manokanda kendo gibed mawuor kod uso cham ma oyaye. Akwa jothurwa temuru tweyo okanda mondo ukan chiemo manyocha uyudo, nikech mbele kae pod wan ikedo, to mbele kae be kech pod dhi biro. Omiyo ng'ama uso chambe sani kiuse gor 50-100 ibiro nyiewe gor 300. Adwa ni mondo wabed mawuor e chiembwa ma Nyasaye osemiyowa. Waket gi keni, watim ohala makendwa, kata wambe wan wawegi wanyalo kalo chambwa gi kaka Homa Bay County. Mondo miseche ma chambro dhi malo to wambe wanyalo uso. Ok ginyal tugo kodwa ni mbolea giketo gin gipuro ni wan wakia pur. Giyanyo to sani to giyako chambwa. Homa Bay County, Jondhiwa, Homa Bay, Jogema Sumbi, akwayo jo Kasipul gi Kabondo gi Karachuonyo. Aure tugo mar uso cham ne joma moko. Ung'e jok moma otimo koko e gweng' sani gi trende madongo ka gichodho chambwa gitero mondo gikan giduoge usnwa mana chaya. Kaka oganda biro tiyo kod puonj ma giyudo kinde manyocha oduma gorogoro achiel ochopo nyaka $250 ema biro yango yot mar ng'wenyo kuon e dweche mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Gigi duto gin mag neno ni ng'wenyo kuon ni odhi e yo machalo nade. Nyakoro moge jogno osimino wantie gi wendo machielo Daktari Kasim Owino, jalony weche mag pur, wantiere kod okinyi ma kawuono mondo mi okonwa kata kopogore gi lony mar weche mag pur. En bende japur. Okonwa okinyi ma kawuono ni ento chiew nade kama entie kata donja twak okinyi ma kawuono. Daktari machiegni. Erokamano ahinya kawuono. Wachiew maber. Ruoth oritowa. Aparo ni jothurwa be ruoth orito maber. Wang' ni apani wayudo chiemo. Apani koth nyocha ochwenwa maber. Ma aparo ni kiwuotho thuchewa to wang' ni chiemo nitie. To apani gima duong' mana kaka winjo ka minwa wacho wuoyo gi jothurwa no. Cham wagolo sani to mondo warit chamwa dwani wamany kaka wakano gi maber kech apani chineno kuma bech gorogoro nyocha chope wang' ni wadhi kuonde moko wang'iewo gorogoro 220 tiyudo ka sa keyo kama samoro jomoko rikni gi uso cham ma ok ging'iyo ni ere kaka digi yud nweng'o maber kuom cham ma gigolo e puodho. Koro apani mago gik ma onego wawuoyi. Kamano. Kabisa. Kamano gima odaloso okinyi ma kawuono josigana mantiere kar kacha. Pachi nyalo bedo mane kotenore kode winjo kanyo nitie weche mag kungo kata kungo cham e kinde keyo makoro wantiere sani. Wacho ni sani ko oganda gologi nitie oganda mamoko mochopo mar nyiewogi mang'ich gidhi gituogi kaeto bang' giduogi usno ne oganda wa e nengo moro mamalo. Mana koten kod sigana no ikruok marwa e kinde gi mag keyo. Ang'o monego tim opogore gi gik ma oganda osebedo ka timo e kinde mokadho? Aparo ni kochopo sa keyo nitiere gik monego be ni waikore godo. Kech ka cham rite puodho modongo maber to gik ma mayowa cham
sama wakeyo ni gin gik ma apani ber ka wang'eyo ni waikore nang'o. Namba achiel, sama cham ikore cha, nitiere lal ma wayude puodho kacha. Lal ma wayude puodho en ni samoro kaka sani icha an Migori, tiyudo ka otieno achiel jomoko dhi gi pickup odhi jaka bando pap e puoth ng'ato. Nono puodho mok margi. Puodho mok margi. Koro nitie jogewa ma osebet gi timbe maricho ainago. Mano lal minyalo yude puodho. Koro sama chambi chiek to ng'e ni iketo arita puodho maber. Ma ok yud lal e puodho kanyo. Namba 2 e puodho kanyo, sama cham chiek no, nitiere gik machalo yieyo nyalo ketho ni cham e puodho. Sama kiwe chamo budhi puodho ahinya mok igolo, nitie iyudo ka moko gore piny, sama yamo biro gigore piny gilal e puodho kanyo. Biye nyalo chamo ni ketho ni cham mantie puodho. To kiwe mano to kata mana thuth nyalo donje cham kiwe chamo budhi puodho. Koro mago gik ma nyaka wang'e ni sama cham oseikore, ere kaka itimo mondo igol cham go e saa makare mondo yud yuto maber. Adwa ne maki gi kanyo akele twak bende wendo mantiere e studio ma Kisumu mano Roy kama intiere kar kanyo winjo sigana mokelnwa kanyo kod nyawadwa mano Edwin Okoth. Winjo kanyo chal mar wach iwacho ni oganda wa nyaka sani nyaka bede gi lokruok mar paro kotenore kod kaka loche wach kanyo ni trende osebedo ka renge kor gwenge kamanyo mana bando gimanyo cham oseka kendo gintiere kar kacha. Pachien mane mondi kotenore kod paro makamani winjo kanyo jod bura bende loso kar kanyo ni oganda wa ne ocha kendo wacho ni ng'ato kawo bando kendo duogo uso ni bang'e kinde ma ichano mana chaya maduong'. Pachien mane mondi kotenore kod tim makamae mosebed kata kineno kaluoa e kinde mokalo. Erokamano, en wach marach ahinya nikech sani kikadho Kisumo ka ino ka loche kalo madongo dongo kendo moko chomo Siaya, moko chomo Migori, moko chomo Homa Bay. Nikech sani jogi koro osefwenyo ni piny kaluo ka wasekeyo kendo koro wan gi bando. To sechegi ema gibire gi pesa, giting'o pesa mang'eny, to gibiro to ging'isi ni gidwaro puothi no te kaka isepure no. Tadier jowa nigi awacho ni weakness kaka waneno pesa to koro pachwa seche moko gike pesa ni ok wapar mbele. Waneno ka koro pesa ni ng'eny gi seche mwanene no ma koro miyo jowa moko bukre abuka to kawo puodho te. Ng'ise ma ni in golo oduma, kisegolo oduma tabiro. To kendo jogi wafwenyo ni gibiro gi gorogoro ma mekgi ok giti gi mekwa ka, kendo mekgi gi koro bet dongo molo ma kawaida ni. Koro sami pime yudo ka bando mang'eny mano nego bed kata gorogoro 50 en ogole gorogoro 40, mano ing'e ni wito gorogoro 10. Iye kanyo be ochako kawe gi bei matin nikech koro ng'ato be neno ka jirande be nigi bando koro gipieme go bei. Winjo ni ng'ane go e 120, an koro wago e 100 mondo meka gi okuong dhine mare. To kama watimo kama ok wapar ni mbele be wadhi bedo gi kech. Uso mar oduma ma koro sani timre marach ni odhi bedo mana kuom dwe achiel. To jogi kosekawo bando wagi to gidhi to gikano. Ma bang' dwe achiel in e dalani kacha ionge kata bando madikaw idhi regi mondo ilos godo mogo ne nyithindi kata nyuolani. Koro kang' idhi e chiro tiyudo ka bando di mani uso cha ochako duogo. Kendo gorogoro koro en 200. Into ni uso gorogoro ni 70, 80. Sani nitie nyaka jok ma use 60. Awinjo nyaka ni e Siaya nitie nyaka jok ma koro sani kidhi ni dwaro bando to gorogoro 50. Aparo ni mano ok en wach maber kendo wan kaka oganda ma ka jaluo nyaka sani koro wapar matut. Kendo wabed kwang'iyo mbele, kik wabed gi gombo mar pesa sani to mbele wakia ni chalo nane. Erokamano Roy, mana kama intiere kar kanyo gombo mar pesa kik donji. Ing'e maber gino makelo gombo mar pesa. Ilernwage e yo moro machuok bende kiriwo gi ote machalo kama. Nitiere janeno moro kae modiochieng' manyoro kan wachako ote kata kan wachako chenro odiochieng' manyoro korwa ni
Wang Neno West, Kanyamkago, ginyiewo bando sani kata girundo gorogoro kanyo kuom siling 70. Iwacho kanyo ni mane kama oganda wa sani nitiere. Iwacho kanyo ni en ang'o manyalo miyo oganda wa uso gi e yo machalo kama. Nyalo bedo ni gidwaro omenda no mapiyo. Koso ginyalo kunge mondo migirite kumoro. Ng'ato wacho ni oyo, anya bedo ka kunge to sani ema inyora. Adwaro pesa no sani. To sani bende ng'ato nigi bando. Koro time nade? Ousne jo oko koso bed go kende. Lera ni Nyakwaro Moge Jwang'Roe. Anya gombo mondo awach ni tama ni kata king'eyo tama mar pesa ni be ibo yudo ka kuonde mang'eny yudo ka ok en pesa midwaro mondo itimgo gimoro malich. En mana ni ng'ato neno ka koro osebudho ne malo soda ahinya. Koro yudo ka koro odwano ogol bando ne ni mondo odhi ong'iew godo soda. Sani bo yudo ka jowa koro sani neno ni en gi bando chala gima en gi mwandu. Koro wiye wil gi rabuon mano chamo pile cha. Koro neno no cham mkati. To sani koro ing'eni koro bando gi bech bando gi mkati koro rom kech sani mkati en 70, bando be koro iuso 70. Koro ing'eni en mana gombo moko matindo mariwe mbele wa sani nikech ineno ni in kode to odhi rumo kendo wagombo mani wabed gi horuok. Ka watimo good storage mar bando wani, bang' ndalo matin ibo yudo ka ji otieko harvesting, panic ni koro rumo. Koro yudo ka wadok mane bech wacha. Nikech kata jok mwa uso negigi ok gikawe to gidhi use. Seche moko inyalo yudo ka ng'ato kawo bandoni kaka ang' idok e chiro tiyudo ka uso bandoni mano kawo gi 70 ni 150 kata 180. En lit ahinya. Koro agombo mani wang'i ni wakung bando wani sani mondo konywa e ndalo mabiro. Erokamano ahinya Manoro Yodawa en studio ma Kisumu. Wach mangima ahinya migolo kar kanyo ji wuoge miluma mano mar pesa. Ida chamo mkate ting'io kanyo kichamo oduma kata kichamo oduma boka. Yaje sani bine koro oduma boka no koro boka ida chame ida mana use ne oganda mamoko. Yude pesa ni nyiewe oduma gino mantiere kar kanyo. Jok marundo sani siling 60, siling 70. Kinde ma bando osebedo kata kae uso nengo mamalo ahinya ka oganda mathoth onge kode. En wach mane matimore kar ka. Riyo mane mantiere ahinya kuom jowa manyalo miyo kungo ni bedo matek mana kalure gino maroi bende wacho kata kinyalo mana kwanya kanyo daktari. No, anya wacho ni kaka iwinjo Roe wachno. En adier ni jothurwa mang'eny nigi siso mar pesa. Maybe itiyo gi pesa mang'eny e pur kae. Koro yudo ka sa keyo chopo tionge pesa ta matin to gima koe nene wang'i machiegni en mana bando migole puodhono. Koro yudo ka jothurwa odwa dhi marach ahinya wang' nikech awacho kaka Migori kata mana kidhi Kianja sani iyudo ka loche opong'o puothe. To loche mopong'o puothegi kiwinjo bei ma ji ng'iewo godo oduma. Nyocha ni nyicha ji ng'iewo gunia achiel siling 7,000. Sani e jomoko oseduoke 3,000 or 2,800. Tipenjori ni to be wang'e adier ni kata ma jok mang'iepo gi ok dhi kawo dwe achiel kapok bei ochako idho. Kech gima duong' monego wang'e sani en ni bando mang'eny ahinya madhi wuok thurwa kae onge. To sani ne wakeyo maber ma kane wanyalo hore mondo warit matin. Horuok bro miyo wanweng'o maber moloyo ka warikni gi uso cham kaka jomoko sani timo. Kech gima duong' monego wang'e ni demand mar bando onge kuma dhi. Ji pod biro chamo kuon pile, ji biro muodo nyoyo pile. Koro demand pod ni mnatie. Aya, sikundewa sani luorore aluora kamanyo cham. Mondo yud bando madhi e sikunde, oganda madhi e sikunde malong'o onge. Sani kata ma kidok ng'iyo bech oganda noseidho ma sikunde moko kipenjo to ng'iewo mana gunia achiel siling 20,000 gi wiye. 21, 22. To watu ka wayude ni to waringo iwinjo ka kaka kata mana kiwe bando gorogoro mar oganda nosechopo siling 650. Sani e kane jokarachuonyo moko keyo tiyudo ka ji oseringo uso gorogoro siling 150 or 120. Nang'o?
to pok supply mar gik machalo oganda go pok obiro e chiro maber. To iti ka mari kar hori godo kata mana dwe achiel ti iringi use siling 120, 150 gorogoro. To ng'at mang'iewe iri pod dok use siling 500. Koro mane samoro kwan ma jothurwa ok go maber. Koro kanyo watemo wacho ni mondo sama wakeyo kaka wakeyo ni or kata sama wapuru wapur ka wago kwan. Ke samoro yudo ka japur rikni gi uso ka ok ogo kwan kata ni ten pur manotimo ni notiyo gi pesa di. Kichen sama koro oseyudo cham to wiyo wil ni nyicho tiyo gi pesa. Koro kidok nono mos tiyudo ka kata pesa ma odhi oyudo samurikni gi uso ni dhi bet matin molo gi pesa manotiyo. Kech kata king'iyo pur mane waaye sani ni bech gik moko nyicho idho. Bech kodhi nyicho dhi malo, bech yedhe mwatiyogo nyicho dhi malo, bech fertilizer nyicho dhi malo. Kiwe fertilizer ma sirikal nyicho kelo ne ji. Jok ma icha ng'iewo fertilizer mar gi duka. Fertilizer ji ong'iewo fertilizer mipidho kata siling 7,000 gunia achiel. To sama koro chopo sa keyo wiwa wil gi kwan pesa manyicha watiyogo mani keto kanyo irikni idhi uso nekech idwa pesa mfuko mondi iwinj ko fuko bup to wiyo wil ni in nyichi keto pesa die puodho kanyo. En ang'o makelo pogruok e kin ng'ama orikni dhi uso sani gi ng'ama obedo kod horruok to rito kinde moro? Kinde moro ni en karang'o ma bende nyalo wacho na nyalo yudo yuto kotenore kod gino kata mwandu mane oketo e kinde mane okomo kata e kinde mane oketo mwandu gi e lo kanyo mondo mi oyuda ne olemo kata chama koro sane wacho ni onego bed ni okungo. Gima waneno or mabiro timore en ni ng'ato dhi rikni gi uso chambe sani to kiny ka koro chopo ni idwa dok e puodho kech sami rikni cha kaki winjo Royo wacho ng'ato rikni to gimo dwa timo gi pesa en gimoro matin mabi penjo ni to mane mochuno ni nyaki us ne chambite ni tinda abudho ne chamo ring'a ahinya or abudho ne madho soda gi mkate tidhi uso chambi mathoth to idhi tiyo gi pesa no haraka. Koro gima dhi timore yudo ka ng'ata aina no kochopo sama koro ji dok pur tidok yudo ka pur ne ok dhi maber kech koro onge pesa mar ng'iewo gik mo onego odog go di puodho kech noko go kwanne maber mo oneno ni pur mo puro no oyudo ohala maber. Ng'at madhi rito ibro yudo ka mondi rit chambi maber dwa ni sami golo cham e puodho cham ituoyo maber cham ka en bando tisuse maber ka en oduma tidike maber ma ipiedho maber mituoyo maber kore kikane. Koro sami kane aparo ni kama wachomoni chapni mar chiro en masani sami ne ka jomoko rikni uso ni ok apar ni dhi tieko dwe achiel gi nus jumbe 6 kata mana jumbe 8 kende dweche 2 to be cham dhi dok mana kuma ne entie cha kech iyudo ni kiluorori pinywa ni te kuonde ma igolega oduma maber mapile kuma waluongo ni grain basket mar Kenya keyo ok dhi bedo maber nekech kuonde moko iwacho ni koth ber kuro kuonde moko injo koyudo koth maber kuonde moko injo yudo koth mang'eny. Mago counties manya bedo kanyo ni chalo mano ma Trans Nzoia, Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega, Nandi county ma Migori bende na chelo kumati maber iwacho ni kuom kwan counties 10 mokuongo counties wa Kaluo mantiere karakacha Migori mantiere karakacha Migori namba 1 ka to bang'e piny kane miyudo Kisii machiegni kodi kanyo mamoko gi ogitim makare kiwacho ni moko nyalo bedo kata gi nok maber lokruok mar kor lwasi bende gima notimo e pacho ka nok mag koth gik ma timore kar kanyo ponono ni waneno ka duok piny oneno kuonde moko bende jok mamoko mantiere piny gi nyalo yudo yuto mabup
mate ma duoko piny pogruok mantie. Mano e kama dhiye. Kech ka nyisi ni kuonde mwaluongo ni grain basket ok dhi yudo keyo maber. Koro sani kidhi Migori, Migori anya wacho ni namba 1 kuom counties wa makaluo. To kidhi Migori, puothewa man Migori kaluo, to gi Migori ka Kuria, kidhi Kehancha. Sani loche upong'o kuro. Loche go moko air Milas, kech Milas be nyicha onge bando malong'o. Koro sani yudo ka chono kine ka Milas ne insist ni nyaka ituo bando maber, magibiro gi moisture meter margi gipimo ni pi mane bando no osedok percentage makare magidwaro ma chakre 12.5 or atamalo 12.5 nyaka atamalo 13. Te iyudo ka sani kata mana Milas go oyie kao bando ma pod nigi moisture content machopo atamalo 18. Iwinjo? Giyiedhi tuo bando go kendgi. To pesa ni miye puodho kuonde moko inja ne gichaka 7,000, gibira 6,700, giduoga 6,000, gibira 5,800. Koro kuonde moko yudo ka jiwene gi bando kata gi siling 3,800. Nango. Aya. Ero kamana. Ada ne mag paro kanyo ka waduogo ang'wado thuolo mondo mi walose matut bende kotenore kod weche gi mag loso mwandu gi kaluwore kod cham ma wantiere godo. Nyakwaro mogi jong wantie ka kod wendo ma studio ma Kisumu bende mano Roy Odawa. Ona ni mondo mi watere okang' moro machielo. Oganda ne keno edero. Bende oganda wa makaluo tinende kama lose sane. Ijalonye weche gi mag pur. Ka iwuotho kendo ketemo nonro magi kata weche gi mag pur e kaunti ma Kisumu. Bende dechwa nitie. Jopur masani puro bende ging'e ni onego bende gikano mwandu gi machalo nade. Daktari Kasim osekono waka okinyi makawuono iwinjo kanyo weche go maga iwacho ni gin tuoche manya bedo ni mako cham kapod nie puodho. Iyudo kata ntiere le moko manya biro kar kacha mano moting'o kata magima matino teno kaka oyieyo. Nitiere moko manya chalo magima matino teno kaka oyieyo. Nitiere moko manya chalo kata kaka thoth nyadonjo kar kanyo mondo mi okethgi ka osekangi kata kosekagi. Nyaka sani bende wakeno e yo makare kata doko ni chamgi tikayogi. Iwacho ni kata ka iwacho ni cham sani ok chieg kata igole kata chon. Lony e weche gi mag pur bende jowa nitiere godo kaachiel koda ka keno mag cham. Ndalo machon ne iyudo ka kwero kata dala machon ne wan gi deche e kor gweng' kendo ka nidhi e dala ka dala iyudo ka nitie dero. Dero gi ne joma chon nong'eyo maber kendo nitie ka niloso gi maber mane gikano bando ma kosegol bando e puodho tikelo bando timoyo matuo, kosetuo tisogi e dero. Koro sama mogo dok piny tigolo mana matin tisuso to ji do chiemo achiema. Sani kiwuotho e gwenge dero gi tinde onge kendo dero gi tinde ok inya yudo kata matin. Kiyudo to mana bahati. Koro tinde nitie paro machielo manyien ma ji rito godo chambgi. Gisani wan gi kaka wanyalo rito chambwa maber mamiyo koro kata gik moko kaka oyieyo kaka thuth kik donjnwa e bando maketh bandogi. Koro mokwongo mondo warit bandowa maber wan gi gunde manyasani ma kisegolo bando ni e puodho misuso motuo maber to nitie gunia ma watiyo godo kendo ka wakano bandogi. Gundegi iyudogi e Agrovet alworawa kendo iboyudo ka en gunia manigi nyaiye madhi 3 ma ikuongo ikawo bando iolo iye mokwongo iloro kendo ichako iloro mar ariyo kiloro maoko. Kendo gundegi othiedhi mamiyo kata gik moko kaka thuth ok donje i bando maketh bando kendo kokete to onyalo budho kabisa. Bando wagi be kwakano kik waketgi aketa e dier ot kaka waketogi ikete dier ot piny ma nitie kaka nitie gigo miloso bao moko ipedho waketo piny mondo sami keto gundi cha to nitie space e kind ogunia gi kind dier ot ma miyo koro ng'ich man dier ot cha ok donje bando wagi.
Koro sani mondo wabed gi keno maber, akwayo oganda wa mondo wadonjie gigo mokel manyasani maritogi kaka ogunia ni, wadhi adhi Agrovet kacha tipenj mane idwaro gunia minyalo kane bandoni kise suso maber mondo ritni bando, mondo bandoni obed aming'a. To sama iketo bandoni cha be kik ibola bando cha e dier ot, nikech ng'ich mar dier ot cha bo mako bandoni tibo yudo ka ochako kethre gi piny. Erokamano. Erokamano ahinya, mano kama gintiere kar kanyo. Nitie achiedh nade mamoko bende mantiere kacha. Kia ni kaunti ma Kisumu kama intiere bende uyudogi kuo mag bando, iwacho ni kanyo bende ka ochopo. Mae bende arita moro makare. Jo ema chak wuok donje puodho kendo turogi. Ateri kata kuom ranyisi kata kinyalo kawo thuolo idhi rang kapo nono ma bende timore aluora mag Kano, ka gitimore Kano kanyo kata ka giwuok Kano, jogo mantie kaunti ma Kisumu, nitie ulo ne nam thoe, piny kucho mwalo yo nam kama gintiere kacha kuma oganda opure. Ponono ni wuok kia lupo ikale puoth ng'ato e jakogi kata abila ma Daktari Kasim wacho ka ibiro mana gi pickup mari, to pickup mibirogo ini jaka odumbu wadu tisoma ne pickup iwuok godo. Gik machalo kamagi ka wuok kuom oganda wawegi mana ka montiere kaka oganda Luo, en gima inyalo wacho ni inyalo tieke yo machalo nade? Gik machalo kamagi nitie, kendo mana kiwachono ambe an achiel kuom jopur manam thoe. Kendo iyudo ka seche moko ng'ato osethagre mopidho bando ne cha maber ma bando ikre. Jogi tinde ok rit kata gituo. Tinde jogi rito ka bando osetegno to bunde puodho gokinyi molo wuon puodho. Odonjo kata saa 9. Tiyudo ka kiwuothe puothi be tinde gin gi rieko ni komako line to kotur line te. Odwano golo matin ka ochako sudo mbele ochako golo matin. Ma ka in wuon puodho ma ok ing'iyo puothi maber ahinya tinyawe ni puothi ber, to kare chuny puodho kacha iyudo ka notiye kabisa. Koro gik ma kamagi biyudo ka ok timgi gi jok ma mabor. Itimo gi mana goganda wa mantie machiegni. To gima rach ahinya senyanya yudo no oganda matimo gi be ni mana gi puodho, to ni nikech ne en ng'at ma ok dwa tiyo matek, nowe puothe odhi gi buya. Kendo sama puothe nodhi gi buya ni bando koro chiek. Koro gombo dimi koro donje puoth wadgi. Koro agombo mana kwayo oganda wa ma wadak ga alworawa ni wayieuru tiyo matek, kendo sama ji owuok ni koro dhi pidho cham to in kik idong' chien, nikech magi ma koro kelo weche mag kuo mabiro mbele. Ni in koro ka bando osechiek to koro mar wadu ma osechiek ni emineno, to sama ne wadu puro to in ni baya. Koro jowa man gi puothe kendo manyalo tiyo, akwayo ni wadoguru e puodho, nikech sani mondo wabed gi chiemo manyalo rito anyuolani maber, nyaka wapur kendo nyaka wati matek. Koro oganda wa mondo dhi e puodho, kik iwe puothi dhi gi buya, alafu bang'e inibo pango kaka idhi kwalo bando wadu. Mane gima dang'is jopiny ma Kaluo. Erokamano ahinya, mano paro mantiere kar kacha. Ng'eni Daktari Kasim bende puodho ma intiere godo, puothe ma intiere godo, mana pachi bende wiye ka ng'eni wachomo thuolo madhi chomo kata saa 4. Wacho jogi makwelo, jogi ma ok rit cham e yo makare, onego gitim ang'o? Iwinjo kanyo nitiere gunde mopogore opogore. Bende oganda wa kaka ujolony e weche mag pur, koserango mana ni an puotha ema rito e yo makare. Rito puodho e yo makare ni tiende ang'o? Cham ka osegol kake kane, onego kane yo machalo. Iwinjo kanyo Maroyo wacho nitiere ogunia kata man gi layer 3. Bende oganda wa ong'e ni nitie ogunde machalo kama. To bende gintiere kod ng'eyo kaka ginyalo yudogi, nikech nyaka sani gimiwacho ka ipuro tiyudo cham e yo makare, gima ikedo malich ahinya mondo mi kik donje dalani, kik donje e odi en dhier. En lweny mondo mi utiek dhier kata mondo mi ochung dhier. Ka oganda wa bedo kanyo gi thuolo magiwacho ni woyo, mae monego bed ni waluwo. Dhier pod bro bedo e kind oganda wa, gidhi uso cham gi kapok otuo, ka saa podi kata kapok gikungo gi. Ya aparo ni kaka Royo wachono, we alera wach mar keno. Kech mokwongo aparo ni wang'eyo wate ni chon ne wan gi deche. Tinde kidhi e mier mondo iyud dero malong'o mikane cham, tinde onge.
to apani kuonde moko to pod wan godo gi storage moko minyalo kuonde minyalo kane cham maber. To gima nawacho mokwongo kuom keno kae en ni ikruok monego wabed go sama wakeyo en ni kama ni dhi kane cham dwano los maler. Kech kaka Roy wacho no, gima namba 1 ma ok wadwar ni sami keyo to kise piedho cham, ise tuoyo cham mi piedho maber mi kete gunia tidhi kete dier ot. Mano gima waaye iloso gimiluongo ni pallets mi kete cham. Aya gunia ma Roy wacho go apani wasewuoye gi jothurwa ndalo mang'eny maging'eyo. Kech the way magunia nitie en ni sama idhi loro ikawo bando mise piedho maler motuo maber mikete iye kacha. Bando en gima yweyo. Koro sama giyweyo cha kidhi kawe tidhi kete kama airtight. Mi loro jwala kaka winjo Roy wacho ni tweyo maiye kendi chaki tweyo machielo kapok itweyo gunia gi oko. Kithoth gi either gin gi layers 2 mar jwala iye or layers 3. Ko sami tweyo gi kamano bando ka yweyo, sama giyweyo gichamo oxygen mane iye kacha. Koro ka oxygen onge iye kanyo to onge gimo kata mna thoth go koro ok nyal ywe iye kanyo kech onge gimiluongo gimodak manyalo dak iye kanyo ka oxygen onge. Ko sama giyweyo cha carbon dioxide ema bet iye kanyo mang'eny, oxygen rumo. Mane kaka gitiyo mondo koro gima ma diponi dwaro oxygen ok nyal dak iye kanyo thuth mondo chiem dwaro oxygen. Mold kata mana fungi mondo dongi dwaro oxygen. Koro sama bando setuo maber mi dine iye kanyo to dhi othung'o kanyo gi carbon dioxide. Ko sama othung'o kanyo gi carbon dioxide onge gima nyalo dak iye kanyo. To mondo wabed gadier ni wakeno maber, oyieyo pod nya chamo gunia ni gi oko. Koro sami keno kacha to nyaka ichik yedhe oyieyo bende i stoni mondo orit cham ka kech samoro kiweya weya marach to yieyo biro donjo to tucho gunde ka. To sama gunia cha otuch to ng'e ni oxygen nyalo donjo iye kanyo. Ka oxygen odonjo kanyo thuth nyalo bet gik moko manyalo ketho cham go be biro donjo iye kanyo. Koro mane gin wawacho ni mondo ikan cham maber dwani iti gi gunia waluongo ni hermetic bags. Jo gunia man gi lining e iye to iketo mana cham e iye. Ket cham isetuoyo maber mi piedho maber mi igolo wenge bando moto kinyalo kano cham maber kanyo ero. Oganda masani tiere wan gi dero manyachon cha ka wang'eyo kaka ne tiere kanyo kaka wuok mane lo kanyo kopogore ka koro ka une dero kanyo kiketo cham tie kata ka en oyieyo kata ka en idho malo nitie gigo moket kacha kaka nyalo chike kata tame chopo iye kanyo. Gigi mantiere sani ka waneno nyalo bedo ni wan gi dero manyien kata deche manyien to deche manyien gi bende pod giluwo mise mano kete dero mano manyaluo machon mano neno kinde ka. Koro king'iyo ndalo machon deche aina mane wan go chon ni neno otwang' gi kete mane twang'o gi godo. To gima ne watimo chon en ni kigolo cham e puodho kata pok otuo maber tidhi kete dero. Ing'e ni yamo goye kalo iye kanyo ka ne nitie pi mane pod gin go to gimedo mana tuo. Mane rieko mane jogewa machon utiyo godo makati golo bando ko otuo maber ahinya pod onya medo tuo ka en e dero. To deche manyasani be pod iyudo ka gima duong' ma wanyiso japur ni sami igero dero manyasani namba 1 iting'e malo ok obed machiegni gi lo ahinya. Kaber to mita 1 kata okalo mita 1 matin. To tiende ka tiende gi mochungi idhi keto mabati aluora ne kama moume ka ng'iyo piny mako onge kako oyieyo nyalo idho gi e tiende gego mondo donje iye malo. Koro apani mago gik ma wasetimo kata mana samples kuonde mopogore opogore mondo ji one kaka inyalo ger
kar keno masani awach ni dero ma modern kiwe mekwa machon ka to be kata kore be go bawo tiyudo ka ntiere gap moko madong ma pod unyalo yueyo cham ka nie iye kanyo to pod yueyo matin ko mago gik ma apani ka wadhi keno manyasani wasebet ka wacho gi jothurwa maber ahinya. Erokamano ahinya. Kaunti ma Kisumu antie kanyo kod Roy Odawa. Roy, jopur nego tim ang'o mondo mi ohepa obadhono mano mar dhier e kinde mantiere sani? Ng'ato wacho ni ok anyal kungo to ahinyora. Erokamano. Mondo jopur ohep dhier masani ma wacho ni koro ok onyal kungo to hinyre ni en ni mana kaka nawacho chon ni jowa nyaka koro wayie ni koro wang'i mokwongo ni wanyalo bedo gi chiemo moromo manyalo terowa ndalo duto, nikech chakruok mar dhier en koso chiemo. Sami koso chiemo no mano dhier ochako donjo. Koro akwayo mana jopinywa ni mana kana wacho chon ni wapururu mang'eny. Nitie jogo ma iyudo ka en gi puodho eka 3 kata eka 4 kata eka 5 to ng'ani puro mana eka 1 kende. Koro ka wagombo ni wameduru badwa kendo ka wabo kwayo kony kowuok kata e sirikendewa man wan godo e kor gweng' kaka kaunti mondo sama sa ochopo mar pur to wawuothuru kanyakla gi jopur mondo wa make sure ni wang'e maber ni wan gi jopur adi to wan gi puothe adi ma wanyalo kete bana maber mondo sani ing'e ni ka japur nigi puodho puro puothe te to boyudo mochamo cha mabo konye e ode kendo boyudo monyalo uso mbele mabo konye koro yudo godo yuto moro manya konye kendo tim gik mamoko. Koro akwayo mani wadojuru e pur kendo sirikal mondo konywa mondo mi wayud subsidies wamwatiyo godo kaka gigo manyalo nyayo chiemo gi mabed mang'eny. Wayud fertilizer sama ber, wayude e nengo moyueyo manya koro jopur mondo koro omed yuto ne mar cham mopidho mondo gibedo mang'eny ma onya yudo kata koro mochamo kendo monyalo bedo ni ouso kako ala. Aya, erokamano ahinya mano Roy Otieno. Mida medo mana bora kachiel kato ka wiyo masani daktari. Ya aparo ni gima dwa medo kanyo en ni kaber to waikre ne keyo. Apani jothurwa mang'eny koro kacha chako keyo sani. Koro gima daher ka waduogo to wawuoye wach mar ikruok keyo kaki keyo to gi kaki gima ditim ne cham kapok wachope keno. Kamano. Aya, mano dhi mbele chenro. Aya, en achiel kuom gigo mantiere mbele kayo madhi bedo ka orango mana bang' wiyo ma kao sani. Keyo koro ka wacho ni kungo e kinde keyo. Keyo ni jotiende ang'o? Itimo ikruok machalo nade? To gin gik magi monego bed ni itimo motelo ne kata keyo mondo mi yud cham mabedi nyalo kungo e kinde mabiro. Sa osaro Sang'wen seche mag Afrika ma ugwe wako wiyo masani ka uduogo twak dhi nyime mbako romo kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Adwana kwai ni ajoera maruora imundi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star abora auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni nyakoro mogijwang' waseduogo kar kae kendo koro sani wadhi nyime kod twak mana kamano aweye kar kacha wapenji kacha ni keyo ni to en ang'o penjo ket kanyo e mbui amodogo mondo wakaw otego mana kaka imedo oro gi kacha. Wan kaka oganda Luo, ere kaka wanyalo kungo cham e kindegi ma oganda keyo? Ikeyo e uso gorogoro kacha siling 70, siling 60. Ang'eni penjo mathoth pontiere kar kanyo, penjgi wadhi kawo otego achiel kachiel mondo mi waorne jolony mondo gode studio kinyi ma kawuono. To mana mondo mi wachak twak e tielo mar ariyo, wachaka kanyo kod Daktari Kasim Owino. Kama ntiere kodi kano dhi yueyo kwa wacho ni keyo ni oganda moko penjre ni en ang'o, nikech en samoro bando chaka ga tim moneno kochako tegno matin kama en osedhi ogole okete kumoro. Samoro jok moko bende ok pith mondo mi giusgi, jomoko bende pitha mondo mi gine magi cham. Ang'eyo ntiere dala moro kanyo kata e kaunti ma Kisumu, kama Roy bende wacho ni ntiere gi puodho kaka achiel kuom jopur mantiere Nam Thoe e kaunti ma Kisumu. Gine kata mondo mi gikaka bando no, ka gisekawo bando to koro giket mana e ot kacha, gin ok ne ginyiewo mogo kendo, gin gidhi mana rego be pong' be gin go mana kama gintiere kacha dala. Jogi nigi bando iga mangima nyaka odiochieng' machielo. Nitie kategori mag jok machalo kamagi. Kado nitie jok makawe to dhi use. Keyo ni en ang'o? To nego time e yo machalo nade? To ikruok ne itime e yo machalo nade gi jopur mauso kada jopur machiemo? Ya, kora pane namba achiel, achako ngeko mna matin ni sama waikore ma wadhi keyo. Nitie gik monego waiki. Namba achiel, dwani waiko kuonde ma wadhi kene, ka en store, iyweyo maler, itimo gima waluongo ni fumigation, igo yath ka ne nitie thuth kata kute moko kama ikene, magi iyweyo maler. Namba ariyo, kochopo sa keyo, bando onego ka kosetegno maber. Koro gima wawacho ni mondo ing'e ni ang'o minyalo ng'iyo miwach ni bando gi koro oromo agola. Namba achiel, sama it bando tuo magilokore maratong' cha, mani ng'e ni bando go oikore. Sama
gine opoklo ma omako nyathi bando cha tuo. Ing'e ni bando no oikore osechiek ochopo kama luongo ni physiological maturity. Koro mondo keyo ma watimo thurwa en keyo mikeyo gi lwedo. Kech kuonde moko kidhiye tiyudo ka tinde wan nyaka gi cob harvesters. To mago yudo ka jok man gi puothe madongo matiyogo, but kidhi thurwa en keyo mikeyo gi lwedo. Koro mondo wa mere tich mayot, wanyiso jothurwa ni ka bando osechopo michiegni keyo, dwa ni obetgi mondo chunggi kamoro achiel. Sama ichungogi kamoro achiel cha miyogi thuolo mar medo tuo maber, to imbe miyi thuolo mar sami kako iwuok ni dhi ridhogi tiritho kichung kamoro achiel. Apani mago gik ma practices ma jothurwa osebet katimo sama jikeyo kamae. To kiwuok kanyo to gima machielo ma nyaka waeki ni sami isekeyo puodho cha, ere kaka idhi tero gigi dala. Keche kanyo be samoro wareme penj. Iyudo ka ni idhi iseng'ado bando michungogi kamoro achiel. Ibiro tiridhogi e puodho kae to nokiikori ni idhi tero gi dala nang'o. Kama iwegi e tie kama ni kanogi miridhogi eno, ka kiny ibiro noting'gi te gotieno. Koro transport miterogi go dala be nyaka iiki. Kia kanyo sami isetero gi dala, wawacho ni mondo kaber to mondo ituo bando sama pod gin kapok osusgi. Idwa ni tuogi kapok osusgi, to be kapok isuso dwa ni mondo motowo toka ogol oko. Kichani aneno ka jothurwa temo maber sama ji okeyo maber. Nitie jok masuso gi lwedo, nitie jok masuso gi, nitie gine implements moko matino tino iso bando tiwiro ni to susore. To thurwa be sani kidhiye tiyudo ka nitiere jok man gi masin misusogo. Koro gima duong' en ni sama bando osetuo kapod gine ginene kapok osusgi, dwa ni mondo wagol wengegi motowo towo. Igolo sama pok isuso. Mano biro miyi tich mayot ma sama ikeno kata sama koro isetuogi cha mose susi yiero tek. Iwinjo? Kane nitie wengegi motowo towo, yiero gi dhi bedo matek. Koro dwa ni mondo mano otim kapok isuso. Then bang' suso, kako isegolo wengegi motowo to inyalo suso gi yore mopogore. Inyalo suso gi lwedo, inyalo suso gi gik moko matino tino misoe gine bando tiwiro ni to susore, kata masin inyalo susogo. Koro bang' suso no nitiere gi uchafu mang'eny mabiro gi bando. Kapok wakeno, dwa ni mondo wapiedh bando obed maler. Kich mano gima iyudo ka jomoko time maber to jomoko time marach. Kech ka jok ma uso iyudo ng'ato time marach kecho ogusu modong' e iye kanyo go medo negi kilo, medo volume, medo pek mar gunia, or medo pong'o gunia. Ko iyudo ka samoro ka bando midhi ng'iewo e chiro kok ing'iyo maber midhi ti ni nosekete gunia chuth, kok ing'iyo tidhi yudo ke inyalo lal. Kecha pani nitie ji maseneno ka sama koro ing'iewo bando ma noseketni e gunia chuth ni kia nang'o mokete iye, moko iyudo ka ok ler ahinya. Koro but mondo wabed ji mabecho, kapok waketo bando e gunia, dwa ni wapiedh bando obed maler. Kisami kane kolerno ekibiro rito quality mare cha maber. Erokamano ahinya. Ng'e nang'o wayudo thuolo machielo bende mondo maduog warangane weche mag keyo e yo moro machielo bende mane kinde modhi nyime. Mana kama ichope kar kanyangi make modong' kanyangi medi wiye kanyo kang waduogo ka wadhi nyime. Sana dhi ane studio ma Kisumu mondo mi atuda kanyo kod Roy Odawa. Machiegni tielo mar ariyo Roy, kendo nyaka sani nitiere paro mopogore opogore ma oganda wa bende koro wacho. Ana ni mak nae wach ni mano kotenore kod uso mago mag cham ne oganda wa. Mano oganda wa mawuok e counties moko malibamba. Wacho kanyo ni oyo jo mosebedo ka sewa kik yud thuolo mar kao bando makama. Nyalo bedo ni en kinde moro mawacho ne in yudo mari oneno mare wato rumo. Joluo machon no we ongero. Ka wacho ni in mari neno ka koro mari dhi maber Migori kacha
in koro mari wat gi jo mabei maponono bando magi ok tim maber mana kuom ranyisi. Koro in mari kiyudo to wat koro rumo. Kata jok mosebedo kata ka oro nu bando ka wuok Trans Nzoia kata Bungoma wacho ni koro kinde ochopo ambe koro an gi mara koro ang' itima nade mara koro okamiyi mara mari maru adube mare utim nade kinde ma oganda koro ntiere sani. Iwinjo kanyo ka jotelo wacho ni oyo jok mane chayowa sani koro wan gi mekwa. Bende en gino makare kaka jalony weche mag pur kendo japur e kinde ma wantiere sani kotenore gi chal mar wach kod angaji manoneno e thuolo malach ahinya higa mokalo. Roy. Anya wacho ni jotendwa wacho maber kabisa nikech gitemo ng'iso ogandawa mondo kik waus chiembwa. Ing'e maber ni ikuongo ichakoga gi dalau mondi, ikuongo ing'iyo ka be dalau ni maber. Jogo mineno sani birogi, jogi ema nigi puothe madongo ma ipidhe bando, kendo gibi ni gin gi kech. Gibiro kawo mekwa matin ma wan gogi mondo gidhi gikan, mondo ka sa oromo ma waseuso gi te to gichak giduog gi. Ok gidhi ni gidhi tero gi kocha ni dhi chamo gi kocha. Gidwa mana kawo gi to gidhi gikano gi. Ka gisekano gi to girito dweche 1-2 mana kaka daktari ne wachono mondo mane wauso ka orum. Ka waseuso gi morumo ma gifwenyo ni joka koro onge bando, koro gichako gigolo loche ka kendo duogo. Koro iuso ne jowar oduma manitie e gwenge wagi, kendo dumbi manodhicha emiduogo ka iuse. To kendo koro gima lit ni sama koro uso nige to koro uso nigo e bei mamalo. Koro ok en wuoro, ok en kata ni koro wakwedo jowa ma jirani, en mana ni waketo arita mar chiemo mondo kik wabed ni e ndalo mabiro kendo koro pesa pod onge aunga, to koro mana matin ni kendo ichak itiyo godo mano onego itim godo gimoro di kano bando ni chama koro ne in gi chiemo ma koro kochuno nyaka idhi ng'iewo bando. Koro idhi kawo chulo ne nyathi school fee, ichak ikawe kendo itere bando, to gima lit ni tere bando di mane uso bei mayot cha. Koro en mana ni nyaka waritre kaka oganda, ma nyaka wabed gi gima kisungu wacho ni food security. To ok wanya tiyo matek miti gi pesa mikete puodho ma bando chiegi ma koro bed moromo maber, tichak ikawe iuse e bei mayot, ng'ato dhigo to kano, kendo koro kosefwenyo ni useuso morumo ochako kele ouso nigo gi bei matek. Koro wan mana rita, en mana jotendwa temo mana ng'isowa ni kik waus bando wa nikech bando ma wauso gi ema iboduogi kelonwa kendo gi bei mamalo. Koro warit mekwa, wakan mekwa maber mondo konywa e sama biro mbele. Erokamano Roy. Ote machuok nitiere kar kae, ote madonjo. Wakawo ote gi kato bende waduogi kod paro mantiere kar kae. Mago ote madonjo kacha Facebook kod mano mar SMS ma en 236000. Uwacho nade? Ornwa nyingi kachiel kod kama intie. To wakete achiel kachiel kaka ndo wasome. Elias Amolo wacho ni wach kungo cham duoko ema ni every county oyaw dero orund cham miuso 70 kata 80 giketie store gibigi us ne jogo e nengo mamalo. Elias Amolo ka ni Migori, jo Migori winjo mano paro mar Elias. Zaoke Wayamba wacho ni jothurwa owe pimo cham gi gorogoro sani, cham ipimo gi kilo. An Zaoke Wayamba kang waduogo daktari ang chake kanyo kapok adhi. Roy mbe ang ndek moko ari adek mantiere kar kanyo. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kama, wacho ni Cleophas Jaluo Kamili ne en ng'ama nyaka bed kod dero mano sto mar kano cham. Gik masane timore gin nikech miluma mar hero mandas kod gik kado. Wacho ni miyo mon uso cham marach, iwacho ilokogo kado. Mar ariyo en kuo kod nyiego mapek mar ketho cham ng'ato. Magi timbe ma primitive kendo outdated. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada.
Erokamano ahinya. To ang'o miwacho mane joma mon kende emwero gig kado? Wapache marito wat. Otieno Junior wacho ni tinde cham ok chieg ka chon, mane momiyo dero tinde orumo. Kasto mar ariyo, kuo bende tinde ng'eny ma ok daki we oduma e dero. Weche mag kuero chako donjo kar ka. Ang'wanegi aneni gibiro nade. Jako Mondi Kei owacho ni weuru dhano cham mwandugi manyocha gitiyo ne matek ka kech kayogi. Ero kungo to koro wacho ni mano maru. Melda Jalang'o, wanyalo swago to wago yath, then wakano makik waus bro konyowa bang'e. Mano wacho kaka inyalo kungi e kindegi. Erokamano ahinya Melda. Ote machielo Fidel Odhiambo, penjo no ber kabisa, lakini cham mikungo go ni kanye? Nyalo mane jipuro, wacho ni ero nyalo mane jipuro bel, oduma, omuogo, rabuon, olayo, oganda, chwiri. Wacho ni kopon koth bende chwe maber, eka ne nyalo yudo gima ikungo. Ote mangima ahinya mantiere kar kanyo, ng'eni ang'o yudo thuolo mondo wasom ote mamoko ma pod donjonwa ka achiel kachiel. Antonio Odhiambo wacho ni an ayudo teens 15. Owacho ni kungore nade to narundo 230. Okoyot owada. Mano keto kache mbui mar Facebook. Kamachielo nitie ote modonjo kar ka. Frank Ochieng owacho kama: inyalo kungo in kod ng'awa. Nitiere ng'ama ni konyo pur. Mane wach matika. Ikungo ne ini wuon kosi kungo mondo mi tim gi mopogore kacha. Weche mag kungo kod paro mabiro tok kungo ni obiro kowuok kanye. Penjo maduong' ahinya ma joneno penjo kinyi ma kawuono. Nitiere wach madonjo kanyo machielo kuom senior wacho ni en chenro ka, wacho ni en senior CO. Erokamano ahinya. Omondi Pauline wacho wanyalo buko gi yath mano kata buru mondo mi warit cham e kinde ma wantiere kar kacha. Niki Manish wacho ni oluwo chenro kendo mor gi puonj mowuok kuom daktari kod Roy. Erokamano ahinya. Edna Dulo wacho ni kiny biro ritore en owuon. Wacho ni tomorrow will take care of itself. Daktari acha kodi ote mamoko pontiere kar ka mondo nyaka mano mar Mboya Oluwalo Mena. Wacho ni kujipanga tu, nothing more. Mago weche go motenore kod kungo kachiel kod karitogi. Mia pachiko tene kod ote modonjo kar kae. Ote ma inyalo duoko ma iwinjo kanyo ang'wadhi ga nyime. Ya, kora aparo ni anyalo duoko ji 2-3 ma penjo wach ni ikungo nang'o. Kamano. Gima duong' momiyo nyaka watem wakung cham. Kech namba 1 wadwa ni wariemb kech thurwa. Koro sama wakungo cham ma wakano maber miyo wachiemo kata ndalo mwapuro ma pod warito keyo machielo wachiemo maber. Mano namba 1. Namba 2, sama ikungo cham mikano no, iyudo kaka ndalo medo dhi bech cham dhi malo. To mano gima kata nyicha waneno season mokalo ni ka sama koro ne wachomo keyo kae, bech gorogoro noidho ma iwinjo ka jomoko wacho ni ging'iewo 230. Koro sama ikungo cha nyalo konyi kani ikungo mokalo minyalo chamo, to sane ma koro iloke pesa maber. To gima duong' en ni wadwa ni mondo wapur mar ohala. Kik wapura kaka ne dewa gi kwere wapuro chon. Ma inikia ni pur mipuro ni ang'o miketo tang'o miwuok go. Iwinjo? Mane pur mar ohala. Mane pur mar ohala ma wadwa ni jothurwa odhi. Mane manyalo kelo wach mar kungo ni. Nikech ok wach ni ana kungo ne ng'ama nokonya pur. Ochalo ng'ama wacho ni akungo mondo mi akonyo go ng'ama chielo madhi chame. En ok oneno dhi use. Iwinjo? Gimipenjo ni kungo ne ng'a. Ikungo ne in. Kech namba 1 sami kori dhi uso sama bei 230 cha gorogoro. Ng'ama dhi yudo ohala, in emi yudo ohala no. Iwinjo? To sami yudo pesa no maber, inyalo timo giri moro, inyalo gero ot, inyalo chulo, inyalo tero bando me kungo no, inyalo miyo skul
to ng'ado ni ewi fees monego ichul, or inyalo use tidhi chulo go fees. Gik minyalo tim gi bando no ng'eny moloyo ma ng'at mapenjo ni ikungo ne ng'ano. Apano dwano duoge skul mar pur mondo wapuonje ni pur sani wadwa ni ka wapuro to wapuro ka jok mago ohala. Kidhi pinje moko wawe miriambo, iyudo ka jomoko nigi lope matindo tindo, to lope gi matindo go iyudo ka ng'ato puonjo nyithinde modhi university, to ito mekwa madongo gi ipenjo mani ata apuro ne ng'a. In emipuro ne in mondi konyri mondi medri e ngima mari ikel ngima dak mari obed maber molo kaka idak sani. Koro aparo ni gima watemo timo thurwa kaluwore gi kata riwruok ma watiyo gi jo county, to kata wawegi nitiere kembe makelonwa kothe, kembe makelonwa yedhegi, be watemo luwore godo kuonde ma wakete agricultural show mondo waaye e wach mar kech mathurwa. Kech ndalo machon niyudo ka kochopo ndalo ma ji ochomo keyo kae, loche miwinjo masani ng'iepogi ringo duogo kelonwa cham. Apani cha wasetemo maber makeyo mathurwa ne bet maber, miyudo ka koro loche go wadino negi kech ka gibiro to giyudo ka wan gi cham. To mano ne kech ang'o? Nekech wasetemo matek mondo productivity mar jothurwa odhi malo. Productivity en ang'o? Ipuro eka achiel, iyudo gunde adi. Iwinjo? Koro kanye ma wasetemo apani ma program kata ma pith gi pur wasebet ka wuoye gi jothurwa kawa gi Fredi kai, mondo watem ni mondo jothurwa oyud keyo mabup maber manyalo konyo ji. Koro mane e yo ma wacho ni wapur ki ohala, masami keto cham e puodho tigo kwan ang'o miketo tang'o miwuok go. Mana pani gima duong' kabisa ma jothurwa onego pangre ne. Kecha penjo jothurwa ni to in sami dhi puro bando eka achiel iwuoke gi gunde adi. Kiluwo weg kothe nyisi ni kipidho oduma 43 mirito maber to negi yud gunde 30, ini yudo adi. Kech yudo ka thoth jothurwa ng'ato yudo gunde kata mana 5-6, to gunde 5-6 onego bed ni yudo kipuro mana paket achiel mar kilo 2, emonego mi gunde 4-5-6. To ito samori puro paket 5 modonje eka achiel, tidhi wuok gi gunde 5-6 kar wuok gi gunde 24-30. Iwinjo? Koro dwani mondo sama wacho wach pur to wago kwan ni sama puro ni dukata ini japur be dwani go kwan gi wi ni sami puro idwaro mari michamo namba 1, kech mane gima wadwaro ni sama wapuro to wago kwan ni ana wuon ok adwa rundo. Sama kidwa rundo ka an gi joge na achamo gunde adi. Ko kisego kwan gunde michamo go to go kwan ni okay, sama keyo gunde ga machamo ka aketo kando maga teres to. To ma excess gi obligations mage man godo gi dech mane man go madwaro pesa. Koro mane e kwan migoyo tiwacho ni man mokalo machamo gi magi abro uso. To werik ni gi uso gi ni sani milom peso kasi winjo kufuku gidi no use magi ket na pesa yeka iringe dhi uso goro siling 60-70 miwinje wacho sani gi. To kandi diponi ipiedho bando go itwoyo gi maber mikano gi, to jumbe 6 be okadwa tero mabor. Jumbe 6 en dwe achiel gi nus. Bang' dwe achiel gi nus bech goro pod dhi mana 100 gi wi. Kech kaka ni winja wacho maler cha ni grain basket wa bando ok dhi wuoke maber. Nyalo bedo ni giduono. Ok dhi bedo maber. Kech wase wuotho kuonde go wang'eny. Koro ng'eyo ni bando ok dhi bet maber kuonde go. Bech bando ok bidok piny kuma ji paro ni samoro wadhi kuma ing'iewo goro siling 30-40. Ok dhi chopo. Kamano. Aya, we akora dhi e county ma Kisumu kendo
Tudra kanyo kod Roy Odawa. Iwinjo kanyo pat joneno ang'e ni wadhi e counties mokondo winji koro ka giloso achiel kachiel kodwa to sani e ote moor sani. Bende iparo ni pach jopur kod pach jok ma koro chamo gikeni kata gigo mowuok kanyo e cham mane puodho bende giromo kata e puothe mopogore opogore inya winjogi kar kanyo e ote modonjo kar kanyo. Ponono ote ariyo kata adek moko mane omako wang'i to duoko mari nyalo bedo mane kotenore kod wechegi mag timo pur mano manyalo kelo ohala kata pur manyalo bedo kata ni en mana mar chamo e ot. Oganda wa bende ong'e gimomiyo onego bed ni wakungo kaluwore gi ote ma osom kata kinde mokalo. Roy. Awinjo rawera moro penjo ni okeno ne ng'a to aparo ni mano ng'at ma ok tim purno kaka ohala kata en ng'at ma ok okawo wach mar purno matek kaka onego kal. Mana kaka daktari owacho, pur sani koro nyaka wang'iye e yo machielo. Kik wapura pura ni an gi bando naketo bando. Nyaka ing'e ni sami chako e puodho ni pure gi pesa di, kodhi ni ng'iewo pesa di, fertilizer miketo mbolea ni ng'iewo pesa di, idoyo gi pesa di, kendo ma chamo chiek ing'e ni itiyo gi pesa di. Iteto rekod ni maber, mano bomiyi kata lit moro nikech sama ng'igo kwando ming'e ni bandana ni nyaka nakete makoro ochiek moromo atiyo gi pesa makama. Sechego ng'ato kong'isi noda miyi Sh60, ibo winjo ka iyi wang', kendo ibo yudo ka kigo kwandi tiyudo ka kwan ok donji gi pesa manitiyogo sama nipur. Koro wakaw pur ni e yo machielo, wang'iye kaka en gima nyalo konyo kendo nyalo keto pesa maber ofuku, ok pesa maber. Nikech sama idhi use bei matin no, itiyo gi Sh20,000 tiuso Sh6,000 nikech ni dwaro pesa masani, mane wito Sh14,000. Mano dhi nikech pesa nobiro mapiyo. To di riti matin kada dwe achiel kata dwe achiel gi nus di yudo kitiyo gi 20,000 to di yudo 30,000 gi wiye, mane yudo ohala. Koro wang'iuru pur ni kohala mondo wang'i kwang'eyo kaka pesa rekodwa maber kaka nwachako gi kaka watieko, bo miyi kata paro moro ni ok anya use e bei machalo kama nikech koro lori odonjo gi pesa e ofuku. We arit matin mondo pesa ni ayude maber mondo konya timo gik moko achiel ariyo adek mbele ka. Erokamano ahinya kama gintiere kar kanyo. Iwacho ni ote medo mana donjo. Sani awacho ni kidieny ni wakawo pachi in janeno mar Ramogi TV kotenore kod gigo duto ma otenore kod twak mantie go odiochieng' ma kawuono. Nitiere penjo ma oketo kacha e mbui mano mar Facebook. Wasome ane penjo ma kawuono no kae to nitiere duoko mantiere kar ka. Daktari angi ne duoko mar jopiny kendo duoko mar jopur mantiere kar ka. Wacho ni en ang'o mano penjo mapenji sani nyakwara Ramogi Jwang', orno ote bende SMS line na 3 emba koromo ka. Ni en ang'o momiyo wauso cham? En ang'o momiyo wauso cham ne jooko kar kungo gi ne kinde mabiro? Mane penjo mapenji kar kacha. Kaeto nitiere ote machalo kamago koro. Feedback kata paro machalo kama wanya yudo gi. Zako Pondo wacho niya, wauso cham mondo wayud school fees kod pesa mar upkeep. Ramogi TV winja maler, wawinji. Zako Pondo ote mari chopo kar kanyo. Ote machielo mwanya yudo kar ka. Aya, nitiere ote mantiere kanyo kendo mano mar Hilton Georges Omoro. Hilton Georges Omoro wacho nade? Nitiere kar ka ko wacho ni pesa onge kod chal ma ok nyal geng'e mamiyo wauso gigo ne jogo ma wuok e pinje kata jogo ma wuok e libamba. Mago nitiere kar kanyo. Hilton James erokamano. Daddy Cool wuod Pondo Apuoche wacho ni mar Pondo Apuoche Migori County. Kera na wacho yo makare. Wauso cham kaluwore kod nweng'o marwa kaka tin e gwenge ma wawuoke nikech ludhi emiting'o. Wacho ni emiting'o, wacho ludhi emitengo go tho kikadho. Ero
emitengo go tho kikadho. Erokamano ahinya mondo dikul. Erokamano kuom ote mari ageno mano ok George Bati. Aya. Derek Ridge wacho ni kinde mabiro no to wuok kanye yawa. We live in the present. Kinde mabiro no will take care of itself. Wacho ni mano to kinde mabiro mane. Victor Kapere wacho kanyo ni ere rach ka ng'ato uso gire. Donge koserumo to koro kila mtu anapambana na hali yake. Wacho ni chame sani, mano wote mar Victor. Job James Odhiambo wacho kama, en mana laana nikech pesa no. Be kirango to dak otim gimoro malich nikech iuse e nengo molwar. Mano paro mantiere kar kanyo. Ang'eni wakawo rounds moko ariyo adek ka wadhi nyime to wadhi kanyo kod tieko. Ma Kaylin Chok Mirasi wacho kanyo ni chamba auso nikech samoro sina mbele wala nyuma. Chamba ni e kila kitu. Koro abiro use kata ben suda odagi. Ose wache kar kanyo. Wadaka ote mang'eny ahinya kar nyalowa. Ka waduogo pod ote moko pod tiere kar ka. Sa oseromo kanyo sa 4:30 kod 2 pod wantiere kar ka kod wendo. Ka wantiere kod ka daktari Kasi mang'eny waduogo mondo michiw pachi ewi ote modonjo kar ka. Magi joneno mabede ntiere kar ka ahinya ka gichiwo pachgi. To sani wakaw yueyo ni. Ka waduogo to akpodhi nyime. Medoro ote SMS line oyaw 53 waduogo somogi. Kik idhi mabor. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Nyokora mo jongo seduogo kendo sani bende nitiere paro mopogore opogore madonjo kar ka. Ang'eni sano nyalo diro thuolo mondo mwawinjane ote mabende waseyudo kanyo paro motenore kodgi. Oganda wawacho ni oyo gigi wauso mondo mwayudane kaka wanyalo dak e ngima mapiyo. Giwacho ni kungo e kidieny masani obedo matek matin. Daktari Kasim, paro gi ka iwinjo kawuok kuom jowa mabende puro kata jogo matiyo kod gigo mag pur, inyalo wachano? Aparo ni gima duong' ma wanyiso jothurwa ni paro ma miyo ji kae en mar mondo wakonyre. Gichawinjo ka jomoko wacho ni kata Ben Sudo dagi to en ouso mare. Onge ng'ama otami uso mari. To waparo ni kiluwo gik ma wawachogi tinyalo konyori maber moloyo kirikni gi uso cham mapiyo piyo. Cham mari onge ng'anya tami uso. To kinya chiko iti mondo iwinj gimomiyo wawacho ni mondo kung cham. En ni mondo keyo miyudo cha omiyi duoko maber moloyo kirikni kode. Mano achiel kuom gik maparo ni mondo jothurwa kadebe tu chiki tu onge ok en achuna, en mana winjruok ni kitimo kama wan e field mar agriculture ka watiyo gi jopur mang'eny to mondo ikonyri maber en ni mondo kinyalo kano chambi go mirit matin mondo bei oduogi kuma ne entiere to bro mi duoko maber moloyo kirikni gi uso. Mana pa ni message ma watemo mondo wami jothurwa. Namba 2, kar keno kae apani ne wawuoye keno mikeno gi gunia manyasani. To jothurwa moko pile pile wang'eyo ni ji te ok ringe e yo achiel. Nitie jok madong' chien ging'e ni wan icha wang'iyo gi bando mibuko yath. Kata kiluwo yo mar dhi buko bando yath. To pod wawacho mani nyaka ituogi maber, mipiedhgi maber, kore ing'iyo yath mibuko kata ka en Actellic kata Canadast midhi buko gigo maber. Yedhe go nitie kako poggi, nitie minyang'iewo magunda 2, inyang'iewo magunda 4, inyang'iewo magunda 10. Koro kaluwore gi kar cham midwa kano. But mondo itim mano wanyisi mana ni mane yo maber mabro miyo tich mitiyo michopo kar keyo mi duoko maber kaluwore gi nweng'o mokwongo yudo chiemo michamo ma in ok chop kama idhi rundo to sama nitie ma in godo mokalo michamogo tiloko pesa go inyalo timogo gik mathoth moloyo ka in gi nyithindo madhi skul oromo ichulo fees ma in ok ideri gi ng'ato. Apani mane gima message ma wamiyo jothurwa ni mondo ka wapuro to wapur gi rieko manyasani ma en pur mar ohala makonyi mi chiemo to mi teko mar timo gik moko mopogore gi michame dalani. Erokamano ahinya. Kuomi bende kanyo ka wantiere kodi mano Roy Odawa. Nitiere ote modonjo kar kanyo. Penjo mano wapenjo odiochieng' ma kawuono mano ka wakoni kanyo ni imiwa pachi kotenre kod ang'o mi oganda wa onego we chenro mag uso cham ne oganda mamoko kata uso gi nang'o moloyo kano gi e kinde mabiro mondo ne ni kanyo adier gichopo e yo makare. Mano penjo kanyo wapenji kanyo ni en ang'o momiyo wauso cham ne jooko kar kungo gi ne kinde mabiro. Isewinjo duoko modonjo kar kacha ikungo gi iwacho ni giuso cham oganda makoro duoko penjo sa nyabedo ni gin jopur kata moko bende ok jopur to gichiwo mana pachgi. Koro mae paro manya bedo moko bende kuom jopur mamoko bende. Roy wacho kanyo ni mondo mi wayud school fee kod pes upkeep. Mano ote madonjo kanyo kuom Zako Pondo. Machielo wacho ni pesa onge kod chal
mar ngima masani ema miyo gik makamagi duto timore. Oganda oseketo tenge wechego mago mag ohala gi mwandu, kendo kata pur mano pur gi mwandu kata pur gi ohala e yo monego bed ni iluwogie. Kendo sani gineno mana kinde masani, thoth gi wacho ka ni en mana kinde ma wantiere ni wauso mondo wacham kata gigo watigo e kinde mantie sani. Wacho ni mbele kacha biro jipanga, kata kochopo mbele to bokadhe kochope. Roy. Erokamano ki iwinjo duoko kata paro ma jopiny golo kanyo, to ng'isowa kendo teno ka golo chalwa mang'eny ni jowa mang'eny pod onge gi lony kata rieko kata paro mar pur gi ohala masani e London. Koro miyo kuom mano daher mar kwayo counties wa meg government, county wa ma Kisumu, Siaya, Migori, mondo gol jo department kata ministry mar agriculture oko, mondo owuothe gweng' koro, mondo koro gitim gimiluongo ni sensitization, gikel paro, gimed paro manyien e wi oganda, mondo oganda ong'e wach pur masani, kendo ng'e ni kik wapur apura but wapur mar ohala. Nikech ka ng'ato wacho ni ok onyal rito, mano ng'iso ni ng'ani pod okia matut e wach pur gi ohala. Koro jowa mondo onego puonj matut ahinya e wach pur gi ohala, mondo ging'e sa maber mar uso gi sa maber mar keno, mondo gini okony. Ma en mana kaka daktari owacho, gini watemo mana kelo wechegi ka mondo wamed keto ne jopiny paro manyien kendo mar konyogi. Nikech cham to en mana mari kaka ji nowacho, bando mari, to sami use e nengo moyweyo, which means ni nitieko dweche 4 ka itimo nono, nikech kiuse bei matin moloyo pesa manitiyo godo. Mano chalo ng'at mane otimo nono e dweche 4 mano pidho bandone ma nyaka koro chopo mouse. Koro wagombo mani iyud value for money, iyud ber mar pur ni cha, iyud ber mar pesa ni maniketo sami puro cha, mondo mi ibed ni nyalo puro kendo e pur ni nyalo mi ber. Kiki pura pura ni puro ni dweka ni an na pur, wadwa ni pur mondo pur mipuro mitimo matek e puodho dweche 4 ni okel lokruok. Nikech kiyudo pesa matin to lokruok onge, obo mami gik masani mana mkati gi soda, ring'o moro matin ka, lakini koro pesa ni ok nya konyi mi tim go kata gimoro, kata mi puonj go kata nyathini moro, kata machulni kata school fee moro malong'o manyalo konyo anyuola ni. Koro agombo ni jopinywa mondo ne omedo ng'eyo, mana kana kwayo mondo kony jopinywa mondo ng'e matut e wi pur go ohala. Erokamano ahinya. Kapok aweyi kendo aduogo e studio ma Nairobi karka, bende paro ni jowa ma bende omago chung' margi ni kinde mabiro biro mana chopo kare kinde ma gintiere sani, gin oganda mathoth, un jolony e weche mag pur, ere kaka unyalo kalo chenro ma kama kata puonjogi mondo mi ging'e adieri wechegi mag pur kod ohala mana e kinde ma gintiere sani. Nikech thoth giero gipuro mondo mi gikawe kama nitie matin cha yudo gorogo. Iwicho kanyo ni ayro paket achiel mano mar kg 2 kaka daktari Kasim bende owache karka, mi mana gundero madhi kanya 6-5. Kisetieko kanyo gunde 5, iwacho ni niyudo oduma mang'eny ahinya, in koro iwuok. Ka in ja Kisumu, idhi kilo kacha, iuse ne stonde mantiere kilo kacha, kata iwuok idhi Kibuye, idhi kama iuse bando, kiwuok Kibuye kata iwuok idhi Chirombero, idhi uso kar kacha, tini tieko mana mari, kendo mano mori ahinya, itimo kari kendo itieko. Oganda nyalo bedo gi ng'eyo machalo nade, un kaka jogo mantiere alwora kanyo, kutiyo kod telo mag counties, mondo mi oganda wa bende obede kod riekni mamoko. Nikech kawuono en korwa kaka oganda Luo wan gi yuto mabop e wechegi mag pur. Onya bedo cham, mano mar oduma, bando kata gigo mopogore opogore mantiere kacha. Kiny jo Trans Nzoia kata Homa Bay oingo jo Migori, kata jo Kisumu oingo jo Siaya, kata jo Siaya oduogo oingo jo Kisii, kata Siaya oduogo piem gi jo Trans Nzoia gi Bungoma. Makore yudo ka yuto mag jok moko ntiere piny to moko ni malo. Mondo mi yuto ni okelnwa ber kaka oganda, puonj ni ochope yo machalo nade ne jowa nyaka grassroot piny kacha, japur ma piny monge mana ni opuro mondo mi oyud yuto
mana monyalo konyore godo e kinde ma entiere sani. Erokamano, wan kaka jok ma koro osebede pur kata nigi lony e wach pur ni, en mana kibiro Kisumo ka, kaka ng'isi ni wan jopur manam to ibiro Nyalenda kanyo, wasetemo matek ma kendo Nyalenda kanyo kibiro nitie gi CBA achiel kende maduong' miluongo ni United Destiny Shepherds. Wakao gini kamarwa kendo wan pok warito kata sirikal mondo bi okonywa. Wan gi CBA community kanyo kendo wapuonjo oganda mana alwora mar Nyalenda Kasagamo kaka inyalo pur masani, kendo kwa concentrate bando kende to wapuonjo nyaka oganda kaka ginya puro alode mamiyo gi bende chiemo ot kendo giuso, kendo wasensitize jo Nyalenda gi jo Kisumo te nikech sani koro wayudo kata welo moa oko kabiro mana ng'eyo kaka watimo. Wapuonjo oganda kendo wang'iso gi ber mar pur, kendo wang'iso gi ber mar pur masani, kendo wamiyo gi tiegruok mopogore opogore kaka recording, financial literacy, manyamiyo kaka koro ong'eyo pesa motiyo godo, pesa moyudo, koseyudo pesa ni onyalo timo nang'o. Koro wanto wasekawe kamarwa nkech community ka, to gima ber ni wabo bedo mana mamor, kaka nabo bedo mana mamor kaneno ka lokruok obedo e wach mar pur e gweng' mae. Mar ariyo be un kaka joramogi usekonyowa matut ahinya nikech sami kela ka nyiso ni jok mang'eny, million of people dhi nenowa, oganda mathoth dhi nenowa, kendo sama giyudo puonj mwawacho sani, ang'eyo no oganda mang'eny bo kawo paro mwamiyogi sani kendo gidhi tiyo godo, kendo iboyudo ka giboyudo lokruok e kinde mabiro. Koro akwayo mana counties be odonje gini, koro wabo nyalo tiyo kanyakla kaka jok molony tiyo kanyakla gi counties mondo wane ni wapong'o gweng' te e mar Luo Nyanza waka, ma wang'eyo mwapuonjo ji ma jopiny ong'eyo mogolo pachegi e pur machon cha mondo sani gidonje pur masani. Erokamano, mano Roy Odawa ka ene kaunti ma Kisumu. Sani wadhi e kaunti ma Kisumu kanyo podi nyawadwa Millicent Adhiambo ntiere kar kanyo, kendo wadano yud thuolo mondo mi otwage gi jopiny. Penjo ma wapenjo odiochieng' ma kawuono en mano mwatwak godo sani ka wantiere kae kod welo, mondo mi wabed kod ng'eyo ni jopiny to koro wache nade e ground kanyo. Ka waduogo mana kao ote mamoko ma pontiere ka. Penjo ma kawuono en ma, en ang'o ma omiyo wauso cham ne jooko kar kungo gi ne kinde mabiro? Mane penjo maduong' mwapenjo odiochieng' ma kawuono, kendo ote thoth ahinya. Mano bende ka waikore kanyo mondo mwayud Millicent Adhiambo ka wanyalo yude sani achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni jopiny to wacho nade okinyi ma kawuono. Mano kama wantiere kar kanyo, wadonje ote mago mantiere kar kanyo ka wayudo gi ote mokwongo kendo e tielo ni ma wantiere sani. Ka waduogo ote gi chalo mana gi moko mane nitie tielo mokwongo cha. Koro gima dayudo sani en mana wach mogik bang' ka mwasetieko ka. Omondi Roliezo wacho ni wauso mondo mi wayud pes ring'o kod alot. Ote madonjo kar kanyo. Machielo Jaden Kehi wacho ni ok inyal kungo cham to kech kai. Wacho ni rupejo kanyo ne nango ma ibro lamba. Wacho ni lazima uze mondo mi yud omena. Erokamano ahinya. Juma Osano wacho ni once ni gimoro ng'eny moingo jonyiewo, tiende ni beche nyaka dog piny. To mano timore ne gimoro amora. Donge nitie, wacho ni nitiere ndalo ma lot ng'eny. Donge beche bende wacho ni odwanyore, koro jopur bende otim nang'o? Chuni ni ing'iane ni dhi e yo machalo nade. Magi ote mantiere kar ka. Kaunti ma Kisumu Millicent oikore mondo mi wayude, mondo mi wadhi nyime kod gigo mopogore opogore mantiere kar kae. Wawe ote no ka yudo mana dakika 5 wach mogik kotenore kod ote mantiere kar kae mana ka watieko chenro kinyi ma kawuono. Aparo ni kaka iwinjo ka Roy owachono, kuonde counties mopogore opogore nitie kaka watemo konyore gi jopur. Wach mar puonjo jopur kaka onego watim e seche masani. Apani kaka county ma Migori
kwa wariwore gi Migori Farmers, jo Cereal Growers Association, to gi Farmer Service Centers. Watero training e gwenge mopogore opogore, county ma Migori, county ma Homa Bay, mondo watem puonjo jopur e gwenge mopogore opogore go kaka onego watim. Koro apani kaka iwinjo Roy wachono, gima duong' kabisa ma aneno ka jothurwa pod ongego en kawo pur kaka ohala manyalo konyo ngima ng'ato. Kech kanya paro ni wareme penj mang'eny kabisa. To gi namba 2 iyudo ka sama wadhi puro, jomoko wacho mani tek na puro gimoro, kik puotha onindi. To sama puothi ok onindono, ang'o mikete to ang'o miwuokego, mano be pod waongego. Koro apani mago gik ma watemo jiwo jothurwa kabisa, to kata wariwore mang'eny gi jo county ma jo agriculture mantie county. Apani kaka Migori watiyo kodgi maber, Homa Bay watiyo kodgi maber, to kata mana Siaya bende nitiere riwruok kaka CBOs mang'eny ma be pod waluorore godo mondo watem mana wach mar jiwo jopur kar keyo mondo kar tiye puodho mondo wake maber, to gi kaka warito cham sama wasekeyo mondo wayud nweng'o maber. Koro apani mano puonj ma watemo kabisa thuche wakono mondo watem wakony jopur gi paro to gi rieko ma miyo pur nyalo konyo jothurwa. Koro apani mago gik ma wasebet ka watimo, to kata mana program wa ma Giramogi kae mar pith gi pur wasebet ka wawuoye mang'eny kabisa mondo wakonyre. Erokamano. Erokamano Daktari Kasim Owino. Adaka wach mogik bende kowuok e studio ma Kisumu ira jalonye weche mag pur ma bende nitiere kar kanyo, mano Roy Odawa. Roy, kaw thuolo ni lose gi jopur masani koro keyo, madhi chako keyo, wach mari mogik kuomgi kotenore kod kungo mag cham, uso mag cham, kachiel kod katiyo kode bende e ngima pile ka pile. Wach mari mogik ka en Kisumu. Erokamano. Nadwa ng'iso jopur kama, odiochieng' masani koro wakeyo kendo waneno ka bando ng'eny, ma king'iyo koni jirani nigi bando, king'iyo koni. Atemo mana wacho ni bando gi ok bi budho nikech ok giwuok mang'eny ruok kaka wawachono. Kuonde moko kata mana Kisumu waka cham notho kendo nokoyudo koth maber. Kiwuotho e gwenge kaka Kisian Mwalo, ibo yudo ka koth noremo bando kendo bando mang'eny noko otimore maber. Koro yuto mwayuto ni ong'eny mane wang'wa, lakini ok ong'eny manyaterowa mang'eny ahinya. To koro kwarikni mwauso gi sani gi bei matin ahinya, to wabo yudo kwadhi mana wayudo mana asara mang'eny kar yudo yuto mang'eny. Koro waore uru mondo wabed gi yuto, wabed gi akiba, wabed gi kungo manyalo konyowa mbele. Mar ariyo en ni akwayo jopur mondo obed gi jingo mar gombo ng'eyo mang'eny e yo mar pur manyasani, mondo wabed gi jogo ma nyalo ng'eyo kaka ipuro motegno kendo pur manyalo miyo ohala gi monyayudo kata mochamo e ot. Achaka akwayo yudhe ma wan godo, kijende ma wan godo, mondo okaw pur ni kohala kendo odonje pur, nikech sani pur ni en tich kendo en gima nyalo konyi. Koro kapod ionge tich, kik irit tich to un gi puodho dala, ng'i kaka inya chako gimaru matin ma in godo dalano mondo ne kaka inyalo medo yutoni. Ago erokamano ahinya kendo ne organization mosebedo ka wawuotho godo e Kisumu County ka. Wan gi FAO Kisumu County ka osebedo ka tero jopur trainings, kendo ng'eny jopur matindo gi tinde oyudo thuolo mar somo ahinya. Wan gi practical action, wan gi GIZ, magi jogo mosewuotho gi jopur matindo, youth in agriculture, kendo puonjo gi maber e yor mar pur nyasani gi kaka ginyamedo yuto gi. Ago kamano ne county ba Kisumu kuom kelo platform
kata kelo environment maber momiyo koro jogi odonjo ka kendo jogi sani nyalo chopo ne yudhe koriwre kodwa kaka CBOs mantie Kisumu County. Daher mana gombo ni ng'enywa mondo koro donje gini mondo wakaw purni kaka ohala mondo purni omed tegowa kendo omed riwowa kendo omed gerowa. Erokamano ahinya mano Roy Odawa kuom yudo thuolo mar twak Ramogi TV e studio mar Kisumu. Erokamano kendo jowa oyudo puonj makare. Daktari, erokamano ahinya kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono. Wabedo thuolo machielo mondo wawuo kendo mondo wapuonj ogandawa kamoro amora ma gintiere mondo mi gibed kod ng'eyo e yor bedo weche mag pur kotenore kod wechego mag ohala bende. Erokamano ahinya koro Ramogi jang'in bende biro thuolo mibedo kodwa kachiel e twak mano moting'o jogo duto mowuoyo koda e Facebook mara kaachiel koda ka Facebook mar Ramogi TV. Puoch gi pak jogo duto mokelo chenro biro ni e yo makare moting'o nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel koda ka jogo duto mantiere toke kanyo moting'o mago directors ariyo ma kawuono mantiere kodo kar kae Bradley kod Bob Owabs wacho ni kanyo bende jogo mantiere kar kanyo e graphics Liz kaachiel koda ka Milka mago jogo mantiere TX kod jo sound wacho jo mak duol bende nyaka make e yo makare. Koro graphics kanyo ka wan gi Rosie kaachiel koda ka Greg mane jo mak duol koni bende wan kaka gi John kaachiel koda ka Eric momakonwa picha achiel kachiel kae puoch gi pak digital Susan kod Betty utimo tich makare jogo duto man bende omiwa weche manyien okinyi ma kawuono jofuambowa mantiere counties mopogore opogore watimo mos nokonya yudo county ma Kisumu Millicent noikore yo makare kata kamano weche mag tudruok nokodhinwa e yo makare kata kamano puoch gi pak jogo duto man omiwa weche manyien manokelo kata saa 3 bende ogonwa erokamano kotel kanyo koda Ray Polo mane rango ni kelo gi achiel kachiel bende mondo mi wakelnigi ibed kod ng'eyo ni weche mage modhi bedo kata kauluno odiochieng' ma kawuono. Alore gi kanyo kiny warom chieng' tich abich an alore gi kanyo an nyinga Cleophas Oluoch de Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka sango kipuro pur ti kanego nyakwar muge jwang kinde ma uso biro chopo ngaji kochopo Ramogi TV biro kanyo koro wacho ni ngaji liyo kama intiere koro wan wabiro timo mana tijwa to sani ting'en mari Nyasaye mondo riti kiny warom oriti masani.